Teleparo nade broad base ni mana nyinge koso ntie gimo dhi konyowa go nyise japiny ni to dhi konyowa kang'o. Broad base ni en aora manyien. Taura manyien ing'eni nigi kos kok wang'eyo kaka oringo. Onya yudo kaka othogo malo matin, pi biro matin. Kothogo malo mang'eny, pi biro mang'eny. Koro an gima dang' ajiw ogandawa ni e broad base ni, aora ni kigike aoch broad base ni, tuom minyalo tuomo ka in jatelo, ter mwalowa mondo kony gwengewa mondo wabe wachalre, wagikie. Tuom minyalo tuomo gi kosiepeni nyalo ywayo osiepeni mondo wabe gwengewa odongre ochale gi gwenge moko. Lydia, e tija mag weche mag trade and investment ni asewuothe e counties teme Kenya. To mwalowa pod waywak. Nyocha an Siaya, adieri kineno government temo gidwaro kia revamp sia cotton, kia weche mag sugarcane, sijia what sectors modhuro dhuro. To jopiny pok dongruok pok omako mach kaka kuonde mamoko. Omiyo sani nyaka ji jiwre. Ka en niang' mi shida tem kata gi oganda, tipur oganda, to supply, tem soya beans, tem owala mamoko, we beda e dho ot. Kwa mfano kata mine wajiw, chieng' moro na puonjo kane akwayo chuo wetena kata ma Nyanza, ojiw mine bo wenegi thuolo. Wenegi gigoe owala matindo tindo swekragi. Ichako ga swekra, kinyi nyalo kawo loan e sako, kata riwruok mar mine to yudo pesa moro matin. Sani banks be sasa ji though interest rate ni malo, which it is over 20.5%. Mabende medo miyo koro wala bedo matek. Badaji ujowa ni sama koro serikal neno wagi wang' ariyo gi. In fact en wang' adek kech achiel ni toke kamang'iyo to piny nyalo chalo nade mbele kanyo. Wago gini kopija kalang'o kikunie wati matek wabende wajiw go gwengewa mondo mi wakony leaders magwa wajiw wabog tiendgi mana kwa tiyo matek. E kibiro luorwa bende mana kaka luora mamoko manene Kenya ka. Ero akani wacho ni kagi